Machiegni to mokwongo magi thundu weche mabende waikoni gi lak sechegi. Chenro mar rwako jopuonjre madonjo e grade mar 10 dhi nyime skunde mopogore opogore pacho kae mangima. Komachielo en ni Roslyn Wandigi oyier kendo kaka jagoro maduong' mar riwruok mar KNUT e bade ma Migori. Rowere 10,000 mawuok e gwenge mag Mount Kenya oyudo omenda kowuok kuom chenro mar Nyota. Omenda go mabende biro konyogi e ohelni maggi. Machiegni nyinga Roda Odhiambo. Chenro mar rwako jopuonjre madonjo grade mar 10 dhi nyime skunde mopogore opogore pacho kae mangima. E boma Nairobi skunde ne ochako rwako jopuonjre go kar saa 2 mar okinyi. Ka chenro makamano bende dhi nyime skund sekondar ma Homa Bay High e gwenge magimbo mar Kenya. Japuonj maduong' mar skund sekondar ma Vihiga High Albert Masiolo owacho ni gigeno yudo jopuonjre moheo 500. E kaunti ma Nyamira jonyuol bende koro wacho ni moko kuom jopuonjre pod nigi pek e yudo skunde ka moko bende pod yuago pek mar ngima. Shinoi Junior saizi ana join Shinoi Senior Secondary. Imebidi nirudishe Shinoi Senior Secondary School. Aliitwa Bishop Longi na Chatundo Kiminini, ambapo niliona ni karama ya juu sana na nikamrudisha hapa Shinoi. Kwa sababu ya placement nilichelewa kuchukua uniform na nimetimia mtoto uniform mpaka next week ndio mtoto aingie, lakini karama iko juu sana. Serikali ambayo inajali mwananchi wa chini inastahili ishughulikie mwananchi, sio kupeleka vitu kwa bei ya juu na mwananchi anaumia. Mtoto amepita wanampeleka kwa shule ambaye ajui, tena ni day scholar. Huyo mtoto akitoka hapa aende huko kama Nyanza, atakuwa anachukua nyumba ndio akaya asome, ama atasoma namna gani? Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni Roslyn Wandigi oyier kendo kaka jagoro maduong' mar riwruok mar KNUT e bade ma Migori. Tom Nyabwa kod Felix Olo bende oyier kendo kaka jakom kod jakeno mar riwruogno e yiero mar riwruok mar KNUT ma bende no bagi odiochieng' manyoro skund primar ma Nyamome e sub county ma Suna West. Koloso tok bedo jaloch yiero no jagoro mar riwruogno Roslyn Wandigi okwayo jogo morem mondo mi osirgi kendo mondo mi giteg riwruogno mar KNUT. We are very proud of the teaching fraternity because of what they have done. We want to request for those people who have lost. Today you have lost and tomorrow you may soldier and get an opportunity. Migori branch, what is important is the unity and unity of purpose for the progress of this branch. Wach mabende no sir lwedo kod Tom Nyabwa mabende na jakoma mar riwruogno mabende no poyo mokalo jopuonj kuom timo yiero no gi kwe. Our members came in good numbers. They did what is right because it was their democratic right to come and vote. And as Kenya National Union of Teachers leadership, we are going to work with them. I know there are men and women who are capable to do the work, and we just say that we are going to make this Migori branch greater and greater again. Masi Mudhoni mabendo makolemo mabendo ng'ere kaka second national woman rep mar KNUT e bade maimbo mar Kenya mabende notelo no yiero no opoyo mokalo jopuonjgo kuom yiero jotelo mabende gigeno ni dhi tayo gi yo makare. Today the teachers of Migori have spoken through the ballot and have elected the leaders that they believe in, the leaders that they have confidence in. We as the Kenya National Union of Teachers are very proud. Personally, I'm very proud of Migori KNUT branch. The way they have conducted themselves and the patience that they have shown. The elections were very fair. They were credible. Rowere moromo 10,000 mawuok e gwenge mag Mount Kenya oyudo omenda kowuok kuom chenro mar Nyota. Omenda go mabende biro konyogi e ohelnigi. Kolose gwenge mag Nyeri, jatend piny Migosi William Ruto wacho ni rowere go biro yudo shillings 50,000 ng'ato ka ng'ato e okenge 2, matiende ni mokwongo gibiro yudo shillings 25,000 kaito bang'e ibiro medgi 25,000 machielo. Pesa ni 50,000 sawa, lakini leo you are taking half 25,000. Alafu kwa hiyo 25,000 unaweka savings 3,000. Ile unachukua leo yote 25, lakini 3,000 itaenda kwa your savings wallet which is on your phone. Rowere moyudo sir makamano wacho ni gibiro tiyo kod omenda go e bero ngimagi. Zimeingia confirmed they have received 22,000 from Nyota Business Support 1138. Zimeingia. What is your plan? We applied so many people basi tulichaguliwa. And I would like to add, zime pesa mzuri. I have a kiosk. Planning, hapo nje, nijenge ka kibanda hapo. Niongeze male na niende makaa. Through
creating that, nitapea mtu mwingine kazi aniuzie makaa. So umenipea opportunity na pia nikapea mtu mwingine opportunity. Spika mar od bura mar kaunti ma Mombasa Arub Katri osiro lwedo jatend piny Migosi William Ruto ewi paro mar keto kum mar nek ne jogo mabende tudo kod ohandi yedhe mamero ji masani orano mokalo rowere mathoth kadho wadh nam chumbi. Kane oloso gi jofwambo e gwenge mag Mombasa, spika no ne kata kamano wacho ni wach kedo gi yedhe mamero ji osebed kitiyo gode e yor goyo josiasa kendo onge okang' malong'o ma ithoro kaw ne achije kata obedo ni apisas mag piny owacho ni kod maling'ling ewi jogo mabende timo ohala makamano. Mimi naipongeza sana hiyo kauli ya rais, lakini sana mara nyingi utapata viongozi wanazungumzia hayo mambo lakini hayafanyiki, na utapata watu wanangojea ikifika time za siasa ile mwisho ndo wanachukulia hiyo issue kama ni blame game. Utasikia wana take advantage, utasikia sijui mwanasiasa fulani anafanya, yule anafanya, lakini we have this time now. Na kama vile rais amesema, tunaomba zile idara ambazo zinahusika waweze kuangalia hili jambo, kwa sababu leo kusema kweli ukianza kutoka yule mzee wa mtaa uje sijui kwa sub chief, sijui uje kwa DCC, uje kwa chief, uje kwa nani, uje kwa CID, uje kwa polisi, kuna more than 10 departments. Leo hii huwezi kuniambia ya kwamba hawa watu hawajui ni nani ambao wanauza mihadarati. Hapo ni jambo la kudanganyana, because ni lazima watu wanajua ni nani anauza mihadarati. So tunaomba watu wasingojee ikafika dakika ya mwisho ikawa ni mambo ya blame games. En wach mabende osir lwedo gi MCA Maziwa la Ng'ombe Hamisi Nyota mabende wacho ni wach kedo kod joloko ohanda yedhego kadho wadh nam chumbi tinde oloki ka gir tugo ni mar jotend arita chalni nitiere kod maling'ling, to kata kamano gidwa kedo gi lwenyno. Haiwezekani kuwa mtu akipigwa risasi leo CID wanaweza mtafuta wakampata siku hiyo, lakini madawa ya kulevya inachukua miaka na mikaka, watu hawajui anaingiza ni nani na anasambaza ni nani. Kwa hivyo nadhani kitengo cha usalama kinataka ki brief up their game ili waweze kuchukua hatua za kujua nani anaingiza hizi madawa ya kulevya na nani anazozisambaza, ili waweze kuwashika hawa wahalifu. Sekta mar limbe pacho kae ne ogoje ka bang' meli maduong' moting'o welo go e dho wath ma Mombasa gi welo kachiel kod jotich mag meli no moheo 1,000. Jatend migawo mar limbe Rebecca Miano mabende ne oromo ne meli no wacho ni maena ayanga ni sekta mar limbe medo dhi maber kendo gin kod geno mar yudo meli mamoko. It is a very good start for the year 2026. Just last week another ship docked here and we received a lot of visitors, and now today we also understand tomorrow and even in the months to come, because we know that cruise tourism is also about huge numbers. Just one vessel is able to deliver 600, 900, some more than 1,000, and this is very critical for Kenya. We know that our anchor is the coast and also the safaris, but we are also diversifying because the modern travelers are also looking for culture, adventure, sports, technology, and we are glad that Kenya is very well endowed with all those. From a tourism point of view, we are on an upward trajectory. Jatatije dho wath ma Mombasa Captain William Ruto ne owacho ni gitiyo kanyakla gi piny owacho mar neno ni gimedo lombo welo mabende bire pacho kae. This is one of the vessels that will make an overnight stay, and they have 663 passengers, 338 crew. So at least all these people will be able to enjoy our city. They will be visiting various places in our country. This vessel is the second vessel this year, and we are expecting more cruise vessels to come. Tomorrow we are also receiving another cruise ship tomorrow, which will be having more than 1,000 crew plus passengers, but that one will only be staying for a day. It will be arriving 6 in the morning, it will be leaving in the evening. So at least this week alone, Mombasa will be able to handle more than 2,000 tourists. Melino mabende dendo ni Azamara Jani okelo welo masani timo limbe kuonde mopogre pacho kae kendo biro wuok bang' ndalo ariyo. We are
have city tours close to 300 who are going on city tours. Then we have another close to 250 also who are heading to Savo East. And then we also have a flying safari to the Mara and Amboseli. So you can clearly see when it comes to cruise tourism, Madam Sears and Bwana Piers, that it's just not about Mombasa. It goes all the way to Narok County, Taita Taveta County is a good part of the country that is going to benefit as well. Ramogi Radio. Komiti maduong' mar duond bura mar ODM obago romo odiochieng' ma kawuono gwenge mag Vipingo e kaunti ma Kilifi. Romo makamano obagi mar tieko ywaruok ma bende osebedo e duond burano e kind jotelo mopogore opogore. En romo ma bende itayo kod jatend duond burano mar ODM Laktar Oburu Oginga. En romo ma bende okelo kanyakla jotelo madongo mag duond burano, ka jagoro maduong' mar duond burano Edwin Sifuna ema bende okocho e romo makamano. Juma mokalo ma min oda mane en Prime Minister ma pacho kae kata jatend duond bura mar ODM Raila Odinga, mano Mama Aida Odinga, ne okwayo jotelo mag duond bura mar ODM kod jokanyo duto mag duond bura mar ODM mondo mi obag romo mar tieko ywaruok ma bende oseneno e duond burano gie sani. Mane ma bende okelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi to magi thund weche ma bende ne waikoni. Chenro mar rwako jopuonjre madonje grade mar 10 dhi nyime skunde mopogore opogore pacho kae mangima. Komachielo ni Roslyn Wandigi oyier kaka jagoro maduong' mar riwruok manate bade ma Migori. Rowere ma romo 10,000 mawuok e gwenge mag Mount Kenya yudo omenda kowuok kuom chenro mar Nyota. Omenda no ma bende biro konyogi e ohelni maggi. Mane ma bende okelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi watude koro Mosaboro kod Sochiko ne weche manyien e yo machuok to koro mokanyo sapar ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni gi Coop Bank. Chul school fees e yo mayot kitiyo gi M-Pesa Paybill 4002222. Be idwaro omenda mar loyo dwachi e yo mapiyo? Yud hola mar mobile loan sano kidiyo *667#. Coop app kata Yeah app michiwo nyaka shiling $1,000,000 ne customers maloko hala kod $500,000 ne customers mondiki. Yud ber kitimo shopping gi Coop ATM card mari kod yudo Coop Pay Prepay card ne nyathini. Keto omenda kitiyo gi Monet mami nyalo ng'eyo kaka itiyo go omendani. Ober kendo en kod arita makare. Coop Bank. We are you. Weche tuke e Radio Ramogi. Kocha maduong' mar tim mar FC Leopards Manfred Ambani wacho ni season masani mar KPL gigeno mar yudo loch. Mae en tok loyo tim mar Tusker FC giko dira gonde 4-0. Tugono mabende no bagi e alap ma Nyayo Stadium. Ambani bende osingo ne johera mag FC Leopards ni liga mawang' ni nyaka to gitem magiyud loch. Wamekosa kwa miaka 27 lazima turudishe na tukunenda taji. FC Leopards sani ni kod points 30 e ligno mar KPL kagina malo ne timno mar Gor Mahia. Ambani bende koro wacho ni gigeno mar nyeo jatuga achiel kata jotuga ariyo mar neno ni gimedo tego timno mar FC Leopards. Sura moja mbili lakini si ati sura mingi. Mbona timu ziko sawa? So timu ikiwa sawa pia kulika watu wengi kwa timu pia wanakatana unakaa unaanza kutana upya. Sasa siwezi kuwa tena mtu kuanza kila siku. So kama ni sajili ni moja ama mbili ndio isipitishi hapo. Komachielo ni kocha maduong' mar tim mar Vihiga Queens Mano Boniface Nyamu bende koro wacho ni tim mare oikore mar kao loch e liga kata season masani ka bende owacho ni mae en kalure kod ikruok makare ma bende wakini go seketo ne tugo ma bende brobedo e pacho kai kuonde mopogore opogore. Vihiga Queens nchane orodho Kisumu All Starlets gonde 4-1. Imekuwa mchezo nzuri sababu tulimiliki game na ndio maana tukapata 4 goals. Na tena Kisumu si ati ni timu rahisi, ni timu yenye bado imekuwa ikitumbua, but tumepata 4 points, 3 points kutoka kwao. So tunashukuru, na ilikuwa mwisho wa msimu wa kwanza, first leg. So sasa tunafocusia second leg tuone venye itakuwa.
Ya, naweza sema bado tuko kwa bracket sababu changamoto yenye tuko nayo tu ni moja, lazima tushinde game zote ndio tukue washindi, sababu tunaona tunafukuzana hapa kwa hapa na polisi, bado ulinzi wako hapo nyuma, unity wako hapo nyuma, sio ati hatujaachania gap kubwa sana. Kocha mar Viga Queens bende koro wacho ni timno koro oseketo thuolo mar rwako jotugo mamoko manyien mar mondo mi gimed tego timno mar Viga Queens ni tuke mamoko mabiro. Tunajipanga sababu window imefunguliwa, tunajipanga tuone venye tunaweza jaza zile sehemu ambazo tunahitaji kureinforce. Kwa sasa naweza sema ukiangalia vizuri hatuna mshambulizi sababu tuko tu na Irene Madalin peke yake. Tumejaribu kuweka Anita na Mata na Mata Karani watusaidie huko mbele, na hao ni viungo wa katikati, so tunajaribu sana tuone venye tutapata washambulizi kama watatu wawili itakuwa sawa. Bado hatujatafuta, ndio tumemaliza mkondo wa kwanza, alafu ndio tuangalie tunaweza pata. Watude kuromokanya sapar ni weche mamoko maga tuke. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Abirio kalo dakika pago chiko chinini thulo na marbede studio rumo kata urumo kikisudi Kasuku Rafael duata echendo mara donse kanya sach koriti murita watu dresa pagarie wange Ramogi TV dhi kendo ni chendo mar penje laktar kao kamano kiny wachakwa tim kendo kamano sangwene wange mar onyango. Nyarmara ipondo kanye Priscilla Nyokabi Jaber nyiri mami pondo kanye Sheri Nyargot Iweyo koyo chama nango mama Iweyo koyo nega nango hani Wapi wakili Fred Orego Iweyo koto luoka kama hani Iweyo koto goya nango bebe Chengilenyo patwana mama Engineer Zikilo nyango wodi nyakachi Iweyo chengorodha kama nango mama to intie Kona kamipone Mona manyiura Vincent Obuya Isanga kamipone Central nyakachi Mona manyiura Aseye mar manyi mama Kamipone monda keli pacho Aseye mar manyi mama Kami ponde monda keli pacho Aseye mar manyi mama Oyo nega bi umashiri Aseye mar manyi mama Oyo nega bi umashiri Aseye mar manyi mama Kotluoka bituana denda Aseye mar manyi mama Kotluoka bituana denda Aseye mar manyi mama Chengo ye bi umatipo Aseye mar manyi mama Bi umaine tipo mama Robert Uor Wodo funyu Wapi adui nyang Bade dongo Wapi ngozi nyeusi Arrumdiri Salamia Fred Nasoro Inyekende mama Nyako maero Inyekende bebe Nyako mageno Jalas Langata one Inyekende Sheri Mama Would go there Inyekende Sheri Mama Yamayan Nyakanyoti weya Yogi nyera na unge dako Nyakanyoti weya ma Yogi nyera na dong misumba Nyakanyoti weya Yogi nyera ni kara usirumo Belinda Okech Nyakanyoti weya Yogi nyera ni kara usela Nyakasagama Nyakanyoti weya
na yoyo aweyo tinde alemo bayo mano kiero man aweyo tinde alemo ndogo mayanda hero mama aweyo to tinde alemo kata mana chode maneni kwera ma aweyo tinde alemo ruto wara bebina Dala mono walo singo Anyango dacha Nyati Assemble Republic Wapi awinya nyamualo Misumba ongedoge Misumba ongedoge Misumba ongedoche Misumba ongetoche mama Mbesa na nyera baby na aduno yarmara Bugie dala totona Mekio pondo Mbesa na nyera baby na Nyarmara Bugie pacho hanina Wapi Ruth Nyajima Nyagwen mayanda sero rumote Nyagwen mayanda sero rumote Watu wameenda Nyagwen mayanda galo rumote Ani nyagwen mayanda galo rumote Lizo dada nyamuroni Donge nyiri mane kipa bizo dikate doduto Ani nyagwen mayanda kipa bizo dikate do Kasuku Rafael Nyiri mane ketha kodi dongo yudo chwogi Nyiri mane ketha kodi bebo dikate doduto Ndogo makajimbo dongo yuda gulu Ani ndogo makoguta dongo yuda gulu mama Aduno yuara nyarmara Solomon Atito wood kochoka Aduno yu nyarmara Wapi japeng lora sani Weche wachore maramu chunya Javan tolo mokonano Weche wachore maramu chunya Ex-Japan luther Kaja wadenga tolewe chiro mama Anemi chichkoda Aroni John Kachinga tolewe chiro mama Ujapunyi Anemi penjaga Lelele Atobi jakomenya Kachinga tolewe chiro bebe Anemi rangaga Gichichkoda Penjuro wanjo mami sumbacha Uranga ka ugwanjo mami sumba cha Chakurango odo gwanjo mami sumba no Dongu set odo gwanjo mami sumba no Kidoge na la mama Misumba ongedoge Misumba ongedoge Misumba ongedoge Akidoge gona wichkuti be Misumba ongedoche Ungedala dundo nyama Misumba ongetoche mama Usiepe duto kugona debe Kevin Kwere Marafiki wangu kugona debe Good game Sagam Usiepe na kugona debe Friends duto kugona debe Edwin Dola siep na kigona debe Monda dundo nyamaro dwogi e pacho Oscar magige woda wansi kona debe Monda dundo nyamaro dwogi e pacho Francis Oyamo Slim nyara wendo kigona debe Mama Walimu Monda dundo nyamaro dwogi e pacho Wapi Joseph Oyamo Stella Brenda chikarungu gona debe Monda dundo nyamaro dwogi e pacho John Kabungu siep na kigona debe Monda duno nyamaro dwogi e pacho Seto kute kigona debe Monda duno nyamaro dwogi e pacho Osiepe na kugona debe Obunde adoya sondo Yawa kugona debe Benjuro wanjo mami sumba cha Uranga ka ugwanjo mami sumba cha Chakurango odo gwanjo mami sumba no Dongu
Kuseto odo gwanjo mami sumbano Kiduoge dala mama Misumba onge doge Misumba onge doge Misumba onge doge Akiduoge gona wich kote baby Misumba onge doche Onge dala dundo nyama Misumba onge doche mama Osiepe duto kugona debe Kevin Kwere marafiki wangu kugona debe Good game Sagam Osiepe na kugona debe Friends duto kugona debe Edwin Dola Osiep na kigona debe Monda dundo nyamaro duogi e pacho Oscar Magige woda wansi gona debe Monda dundo nyamaro duogi e pacho Francis Oyamo Slim nyara wendo kigona debe Mama Mwalimu Monda dundo nyamaro duogi e pacho Wapi Joseph Oyamo Stana Brenda Chikarungu gona debe Monda dundo nyamaro duogi e pacho John Kabungu siep na kigona debe Monda dundo nyamaro duogi e pacho Seto kute kigona debe Monda dundo nyamaro duogi e pacho Osiepe na kugona debe Obunde adoya sondo Yama kugona debe Otaka Jackson kigona debe Karchunja luo